mago mag tuke tuk adhula e kind klab ma Nairobi United gi Gor Mahia FC otore dakika mar 58 tok lweny muoch e kind johera mag klepe ariyogo. Lweny momuoch e kinde mane johera mago mag Nairobi United bayo iro ma ok lung wang' e dier pap dakika machuok tok Naibos loyo gol margi. Mano omiyo johera mag Gor Mahia daro johera mag Naivas kama ne gibetie, gino mano ochuno jakudh firimbi mondo omi ochung mipira. Gor Mahia oyudo lal tok ka mitokgi to gi kite ka wang' koro iketo. Mano ni riwruok matayo tuke adhula pacho ka FKF biro kawo okang' mane. Nyaka e dakika mar 58 tugono ne en amodhi gol 1-1. Tim mar Osawa FC e joloch tuke adhula mag Ongati Tournament mane obagi e skund primar ma Kandiege kar chung' od bura ma Karachuonyo.